Agone Nyasaye erokamano kuom ng'wono ma Nyasache ochako timo kawuono chieng' Jumapil kod okinyi kachako abire e Lolo TV ka. Nyasache osetimo ng'wono kuom Jumapil ma kawuono. Wach ma Nyasaye okela mondo mi achak apor kodi kuom odiochieng' ma kawuono, adwa ni mondo alosi e lweny. Lweny ema adwa ni mondo mi alosi kaka jalweny onego bedi. We mondo mi wasom muma e kitabu mar Jo-Korintho mar 2:10 matindo 4. Mawacho niya, bende gig lweny ma wakedogo ok gin mag piny, to gin gi lweny motegno mag Nyasaye ma omuko godo kuonde mochiel motegno. Tiende ni waketho mbaka manono kod sunga mamon gi rieko mar Nyasaye, waketo paro duto mag dhano e twech mondo owinj Kristo. Bende ka uselokoru chuth, to waikore kuom ji duto ma osetamore winjo wach. We mondo wadhem. Ng'wono mari ber Ruodhwa, wasedendi kendo wasepuoyi kuom okinyi ma kawuono michako loso mar chieng' Jumapil. Erokamano Nyasachwa kuom wach manade ma isekete chunya mondo mi apor godo wach kod jogi ma obet kamoro ma dwa ni mondo mi owinj kuom wachni. Nyaloni kod tekoni kod ropi maler mondo mi olor kuom wachni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Jawinjo kata osiepna, wach madwa ni mondo apimni mondo mi anyisi kod sani. Mokwongo kapok adhi ndiko masomo, adwa ni mondo aful nyingega ni an Pastor Jackson Mjomba Ong'injo, jaseme Kit Mikayi, to atiyo gi migawo mar Mana Ministries International. Ruoth okela ka kod okinyi mondo mi wachak walalre kodi kod wach manade ma Nyasaye okete chunya. Mana kaka asesomo ni adwa ni mondo mi awuo e lweny, nikech wasigu mwakedo godo ok gin gik mwaneno kod wang'wa, to wakedo kod lang chunje mag joloch kod joteko mag pinyruoth marach ma wadakie. Kuom sama wakedo gi jogo, ok wabi kedo kodgi kod rungu kod opanga, kendo ok wabi kedo kodgi kod lweny mag dhok, to nitiere gig lweny mwabiro kedo godo kaka jo Nyasaye. To mae momiyo ka Nyasaye okela ka kod okinyi sani, tadwa ni mondo ming'e lweny ma ng'ato nyalo kedo. Kata ng'at ma jalweny en ng'at ma chal nade? Ng'at ma jalweny en ng'at ma oikore, tiende ni omanore ne lweny, nikech odwa ni mondo mi odhi oked kod jawasigu. Sama odwa ni mondo mi odhi oked kod jawasigu, nyiso ni osesom mong'eyo ni jawasigu mokedogo, osefwenyo mong'eyo tactics duto te ma jal modwa ni mondo mi oked godo oiko gige mag lweny. Nyaka okuong ong'e ni jal modwa kedo godo en jal machal nade. To nyaka okuong ong'e machielo ni jal modwa kedo godo no oiko gige mag lweny mage, silaha mage ma oloso modwa ni mondo mi odhi oked godo kode. Kosefwenyo ni jalno nigi gig lweny machal kama, to mano biro kete thuolo, kosefwenyo gig lweny ma jalno nigo, ma jawasike nigodo, eka mondo mi en bende oyud thuolo mag loso gige mag lweny maloyo gig lweny ma jawasike nigo. Mae momiyo adwa ni mondo awuo kodi okinyi sani kuom lweny manyalo go ng'ato, kata kuom lweny ma jal moro dwa ni mondo mi odhi okedgo. Paulo wacho ni gig lweny mwakedo godo, ok waked kod gig lweny ma waneno kod wang'wa, kendo ok waked kod gig lweny runge kod opanga, kendo ok waked kod gig lweny mag pinyni. To jok ma wakedo godo gin joloch. Gimonego ing'e ni jok ma wakedo godo gin joloch. Gin joloch mag ruodhi mag piny. Manyiso niya, gin joteko e loch kama gitiye no, gin joteko. Muma ok wach niya ni wakedo kod jok mofuwo. To muma wacho ni wakedo kod jok ma joloch mag piny to kod ruodhi mag piny. Manyiso niya, jogo nigi teko. Sama jogo nigi teko, to nyiso niya, gin bende gin kod rieko, nikech ok gifuwo, gidwa ni mondo mi giked kod ng'ato, nikech gin bende gidwa ni mondo mi gilo. To mae makela mondo mi alos kodi mondo mi ing'e ni
jok ma wakedo godo kata wasigu ma wakedo godo ok gin jok manindo, bende ok gin jok mofuwo, to gin jok ma bende ose amalo, nikech gin bende gidwa ni mondo mi giked kodwa. Sama gidwa ni mondo mi giked kodwa kamano, wan bende nyaka wang'e kaka jolweny, nikech nitiere pinyruoth machielo ma wan bende wantiere, to pinyruoth ma wantie en pinyruoth manigi teko. Koro sama wanie pinyruoth manigi teko, to wan bende jaloch marwa ma jalochonwa, wan bende oikore, nikech wan bende osetiegowa ma oketowa kare mondo mi wadhi waked kod jolweny mamoko, to wadhi waradi e pap mondo mi wadhi walo jogo. Koro ok wabi lo jogo ka wan wawegi wabet kod gig lweny mayom yom, kata ka gig lweny mokedo godo gin gig lweny ma ok ni kare. To gig lweny mwabiro kedo godo mondo mi walo jawasigu e pap, wabiro kedo kod gig lweny mondo mi wachung' motegno, mondo mi wamak chunje mag jawasigu. Ma Paulo wacho niya, ni gig lweny mokedo godo ok gin gig lweny mag pinyni, to wakedo kod gig lweny mag joloch, mag joteko, mag pinje mag ruodhi. E pinje mag ruodhigo gin jok mane ochier, mane opor, ma oikore, ma omanore kod gigi mag lweny, to gin bende gidwa ni mondo mi gilowa. To e thuolo ni abiro mondo mi apar ni kawuono chieng' Jumapil, ni mondo mi ing'e ni kama intie en lweny mane ma igoyo, kata en jalweny, en jalweny mane ma in iwuon igorigo. Mondo mi ing'e ni to seche mikedo kod jalweny no, nyaka ing'e gik mimakori godo mondo mi in bende ilo jalno. Mae wach mabiro godo kawuono chieng' Jumapil mondo mi apor kodi, mondo mi awachni. Paulo wacho niya, ni wakedo kod joloch. Sama wakedo kod joloch, wakedo kod joteko. Sama wakedo kod joteko, wakedo kod jok ma oseyie lweny, gin jok mane osewuok, mane osea malo, ma oseikore ni mondo mi udhi ukedi, to giikore mondo mi giked kod jo Nyasaye. To sama giikore mondo giked kod jo Nyasaye no, ng'at ma gikedo godo ma bende nie pinyruoth mar warruok mar Yesu ma ja-Nazareth, obende nyaka ong'e silaha ma jal mowar onego bed ni kedo go. Samise ibiro ng'eyo gig lweny monego bed ni kedo godo, nikech ok wabi kedo kodgi kod runge, to ok wabi kedo kodgi kod opengni, bende ok wabi kedo kodgi kod pelni, to wabiro kedo kodgi. Nitie gik mawabiro kedo godo kod jawasigu, mondo mi walo jawasigu, mondo mi wachung' motegno, kendo mondo mi wamande kod gig lweny manomiwa pinyruoth marwa. Wabiro manore kod gigo mondo mi wachung' motegno, mondo mi walogi. Koro gima nyaka ing'e number one, ni jok ma ikedo godo ok gin jok mofuwo, kendo jok ma ikedo godo ok gin jok manyap, kendo jok ma ikedo godo goeko ok gin jok mang'oyo ng'oyo, to gin jok ma nigi teko, jok ma joloch, ma gin giwegi gin kod teko e pinyruoth ma gintie. To eka wan bende nitiere jal manyo orwa ma iluongo ni Yesu, ma wuod Nyasaye, ma Nyasaye osegolo, manyo keto gig lweny kuom Yesu ma ruodhwa. To gig lweny manyo keto kuom Yesu ma ruodhwa no ema osepik kuomwa kawuono, nikech wachung' wan bende wan jolweny, to wawakilisha, manyiso niya, ni wachung' ne pinyruoth machielo mar Kristo mar Nyasaye. We mondo mi asom kodi muma mondo mi winji e muma kitabu mar Samuel. Wacho niya, Samuel mokwongo 25 matindo 29 wacho niya, ka ng'ato lawi mondo onegi, to Ruoth Nyasaye ma Nyasachi noket ngimani e kanyakla mar joma ngima morito ka mwandu mokan e ndede. To ngima wasiki nowit oko mana kaka kidi midiro gi orujre. Ma wach mondo giwinji mar Samuel, ondiki muma mar Samuel 25 matindo 29 wacho niya, ni to kata ka ng'ato wuok mar mondo mi lawi, mar mondo mi ujuki, mar mondo mi ukaw ngimani, mondo mi ukedgo, mondo mi uloyi. To muma wacho niya, ni sama jalno jawasigu biro wuok mar mondo mi ulawi, mondo mi uked kodi, to in iwuon ngimani in iwuon ibiro kawo ngimani, to ibiro pando, nikech ngimani opand kuom kanyakla, opandi e teko mar Kristo, ma nyiso niya ngimani opand kuom Nyasaye. To sama ngimani opand kuom Nyasaye kamano, sama jawasigu biro wuok mar mondo mi ulawi, mondo mi ujuki, mondo mi ukaw ngimani, mondo mi uketie kirope, ma nyiso niya oketie okapune, oketie ufuke, nyiso ni Nyasaye mane ochiwo Yesu ma wuode wacho niya, ni en owuon ok noyie mondo mi jawasigu kaw ngimani, mondo mi uketie kirope, kata mondo mi uketie ndedene. En owuon obiro mako jawasigu no, to kosemako jawasigu no erokamano, obiro kaw ngima jawasigu no mit obiro kete orujre. Iwinjo, orujre sama oket ngima mar jawasiki orujre, to ngima mar jawasiki ibiro bayo mabor, nyiso niya ibiro witi. Gima witi en gima idiro mabi mabor.
owacho ni samo kawo ngima jawasikino mowiti modiri mabor. Samo odiri mabor no, ng'at mabiro nwang'o ngima jawasikino biro bet ni onge nikech ang'owa, ngima jawasiki oba. Samo wit ngima jawasiki, to ngima jawasiki biro wit mabor. To samo wit ngima jawasiki kamano, to ito ngimani kaka ng'at ma ngimane Jehova Nyasaye ma ngima opando. Owacho ni ngimani ibiro kawo, to ngimani biro twere kuom ruodhi. Sama ngimani otwere kuom ruodhi, nyiso niya, ngimani otwere kuom Nyasaye. Sama ngimani otwere kuom Nyasaye kamano, jawasiki biro bet maonge thuolo mar kawo ngimani kendo, nikech ang'owa, ngima mar jawasiki ema Yesu Kristo biro kawo, to biro bayo mabor. Kendo gima ba mabor, dhi mabor ma ok chakne kendo. Ang'o matemo wuoye? Atemo loso ni kawuono nitiere yo moro ma jawasigu omako godo ng'ato, kata omako godo jal moro machielo to dhigo, to jalno ok ofweny kendo okiel lweny magoye. To seche mokiel lweny magoye kamano, eka wang' noyudre ni jawasigu okawo ngimane, to kosekawo ngimane to okete kirope. Sama jawasigu kawo ngimane mokete kirope, okete nede mare, manyiso niya, mano nyiso ni okete ngima jalno e okapu mar jawasigu. To mae wanyisi ni ya gimomiyo ibiro ket ngimani e okapu mar jawasigu, nyiso ni ka ok ifwenyo lweny ma in iwuon igoyo, kata ka ok ifwenyo jal ma in iwuon ikedogo ni en jawasigu, jal mariek, jal ma ochung' ma otegno madwani mondo mi okede kodi mondo mi obe oloyi, to nyaka ifweny midongi e ngimani ma in bende ifweny ni sama ngimani osekaw ma opandi kuom Kristo, ma oketi otwe kod Kristo, ma en ruodhi ma wuon ngimani. Jawasiki ma koro dong' thuolo ni mondo mi in okaw ngima mar jawasiki, to mondo mi ba sama okaw ngima jawasiki mo ba mabor, to nyiso ni yudo ngima jawasiki no biro bet matek. To mano biro luwore kod in iwuon kaka ipango gi mbaka lweny. Odiki Samuel niya, ni sama jawasiku biro wuok mar mondo mi olawi, sama ng'ato biro wuok mar mondo mi obi e ngimani, mondo mi omak ngimani, mondo mi oketh ngimani, to ngimani in iwuon ibiro pandi kod Yesu Kristo ma en ruodhi. To sama ngimani otwere kuom Nyasaye kamano, nyiso niya, thuolo biro bet ma onge mar mondo mi jawasiki ochako yud mondo mi okawo ngimani, machak ketie kirope, kata machak ketie okapune, mochako ketie nede mamare. Adwani mondo mi anyisi ni kawuono ni ging'e lweny ma in iwuon igoyo, nikech ondike Muma Paulo wacho niya, nikech lweny mogoyo kawuono ok marwa. Kawuono ji dwaro ni mondo mi gigore kod ringre, gidwaro ni mondo mi gigore gin giwegi gi tekogi. Kawuono ji dwaro ni mondo mi ogore kod loch ma gin go. Kawuono ji dwaro ni mondo mi ogore kod ng'eyo ma gin godo. We mondo mi anyisi ni ng'eyo ni kata duong' mari kata teko ma in godo iwuon kendi ok inyal goyo godo lweny mar jawasigu. Iwinjo mamit ilo jawasigu. Nitie jok moko ma kawuono nyo somo kabisa, to kanyo gisomo kamano, to kata kawuono kirango gi to giwuotho oko kendo gikwano lwetgi ka gichwalo lwetgi, to ka giwacho ni ni gin giwegi gitek. We mondo mi anyisi gimomiyo gichwalo lwetgi momiyo giwuoyo ndara. Jawasigu nyo amalo, masama jawasigu nyo amalo, nyo kawo ngimagi, to kanyo osekawo ngimagi, to kete kiroho. Manyiso niya, kiroho nyiso ni okapu mar jawasigu. Sama jawasigu no nyo kawo ngimagi mokete okapu mar jawasigu, kawuono ka giwuothe ndara to gichwalo lwetgi, kawuono ka gin e chirni to gichwalo lwetgi, kendo kawuono kuonde ma gintiere giwuoyo ma pachgi lal, nikech ang'owa, jawasigu kawo ngimagi moketo, mokano e adita, mokawo mokete atongane. To mae momiyo asebiro mondo mi anyisi, nitie jal moro mabiro wuoyo kuome mang'eye, en koluonge to iluonge ni Okeja Udi, en osip Lazaro ma Bethania. En kende en ma kifwenyo lweny ma en wuon okedo, ma ondiki mawacho niya, ni en wuon kende en ma mondo mi okednwa. Onge jal moro machielo ma kawuono lweny mwagoyo ok marwa. To lweny mwagoyo, wagoyo lweny ka wakawo lweny duto mwagoyo to wakete lwet jawar. Ma en wuone mwabiro luonge nikech en wuone mang'eyo ni kata obed lweny mane, kata obed gima nie bupi, kata obed gima nie bonam, kata obed gima okuonyne bur matut modhi piny, tang'eyo jal mowuoyo kuome nikech en iluonge niya, en iluonge ni Yesu. En koluonge to kamoro amaro manodhiye notimo ne ng'ato ka ng'ato maber. Ang'o matimore kawuono? Ang'o matimi kawuono? Ang'o matimore e kit ngimani kawuono? Nyiso ni jal ma jalweny oseloso gik moko. Jal ma jalweny oseloso gik moko, gik lweny ma oketo. To mae momiyo winjo ka Daudi wacho e Zaburi, owacho ni 23 ni Ruoth Nyasaye e jakwadha.
Ruoth Nyasaye jakwadha. Sama Daudi wacho ni Ruoth Nyasaye jakwadha, keto wacho niya, mane momiyo ok anyal chando gimoro, ok anyal chando gimoro. Manyiso niya, ka ng'ato tweyo ngimane kuom Kristo, ma ng'ato okawo ngimane moketo kuom Nyasaye, ma Nyasaye bende okawo ngimane kaeto tweyo matek, ma en owuon opondo odak kuom Nyasaye, to nyiso ni kata jawasigu biro, to Jehova wacho ni jawasigu ok bi yude, kendo ok bi yudo thuolo mar kawe mondo mi okete kirope. To Daudi wacho wachni niya, ni mane momiyo ok anyal chando gimoro, nikech ang'owa, nikech en owuon en kuom Ruoth Nyasaye. Sama en kuom Ruoth Nyasaye to wacho niya, ni lube Ruoth Nyasaye kod odungane en owuon ema hoye. Winjie wachno. Sama lube Ruoth Nyasaye kod odungane ema hoye, nyiso niya, kaeto wacho niya, otera nindo e lum mang'ich, otera nindo. Sama otero jalno monindo e lum mang'ich, kaeto wacho niya, oduogo chunya, kaeto opong'o nyaka kikombena mapong'o thich, kaeto wacho niya, opedhona mesa e nyim wasika. Gimonego ing'e ni sama ibiro kawo ngimani, ma Jehova Nyasaye onge mapande ngimani, ma ngimani twere kod Kristo, ma Nyasaye kawo ngimani mapande, keto kosekawo ngima mar jawasiki to wito to tero mabor. Sama otero ngima mar jawasiki mabor, in obiro kawo ngimani to obiro keto kuome. To sama ngimani otwere kuom Jehova, mowang'e kuom Jehova, we mondo mi anyisi ni Nyasaye biro kawo jawasiki, obiro wito ngimani mabor. Ka in iwuon Daudi wacho niya, obiro pedho ni mesa nyim wasiki. Sama opedho mesa nyim wasiki, ibiro chiemo maber. Sama opedho mesa nyim wasiki, ibiro rwakori maber. Sama opedho mesa e nyim wasiki, gik moko ok bedi marach, nikech ang'o? Ruoth Nyasaye biro pedho ni mesa e nyim wasiki. Mae momiyo ibiro ng'eyo, seche mibiro ng'eyo kamano, ibiro fwenyo ni kare onego in iwuon ing'e lweny ma igorigo. Kawuono jomoko osego lweny, ma kawuono giyudore e pap mar lweny, to gin kawuono lweny oloyogi. Ang'o momiyo lweny logi? Lweny logi nikech nyo ok gidwar dhi kiroho. Lweny logi nikech nyo ok gidwar dhi ka gilamo Nyasaye. Lweny loyogi nikech nyo ok gidwar pondo e warruok. Lweny loyogi nikech nyo gidwar ni mondo mi gidhi gi korgi, mondo mi gidhi girad gi jawasigu akor ka kor. Ma kawuono lamo lal, ma jalo manyo lamo Nyasaye, kawuono we lamo, nikech lamo kanyo ero e kar tools, kanyo ero en silaha, en gir lweny mikedo godo gi jawasigu. Ok wabi kedo kod jawasigu kod runge kod opanga. Mero ni ng'ato kawuono ka lweny moro donjone, to dwaro wuogi mondo mi wuothi mondo dhi upenji niya, to gima nyi wacho kuma cha, nyi wuoyo kuma nade? Ang'o ma nyi wacho kuma? Iwinjo? Mano ok nyal loyo lweny. Gima nyalo loyo lweny en pondo e lamo kuom Nyasaye. Sami pondo e lamo kuom Nyasaye, ma wang'i wuo, wach ni Nyasaye. Mano kaka in iwuon ja adiera, to Nyasaye in iwuon minyalo kelona kod jawasigu. Lweny ma koro goyeni ok mara. Iwinjo? Mane wuoyo gi Nyasaye kinyiso niya, we mondo ikaw wasika mondo mi iketie lweta. Sami biro lamo Nyasaye, mikone Nyasaye ni Nyasaye, an gibiro gore koda kod runge kod opanga. Lakini anto an awuon ang'eyi Nyasaye, ni lweny magoyo an awuon ok mara. To lweny koro en mari. Koro we mondo mi amaki jawasika, mondo mi aketie lweta. Sami biro mako jawasiki ma iketie chuny lweti, mikawo jawasiki miketi, ibiro mana keto jawasiki mana ka in iwuon jalamo. Ibiro mana keto jawasiki mana ka in iwuon ijapondo kuom rogo mar Nyasaye. Ibiro mana keto jawasiki mana ka in iwuon iwinjo ka chunyi gombo ni mondo mi ilam Nyasaye. To mane mabiro mi ilo jawasigu? Nikech jawasigu ok wabi loyo kod lweny, kod adong kod ngum ka wayware koni gi kocha. To jawasigu biro loyo ka waniano kuom Nyasaye, kuom waro, ka wapondo kuom lamo Nyasaye, kendo ka watweyo mbekni manono kod twak ma ofuwo, to wakelo to wariwo kuom Kristo, to wawang'o kod mach mar Yesu Kristo ma Nazareth. Mane ka wabiro loyo jawasigu. Iwinjo wachno? Daudi wacho niya, ni Ruoth Nyasaye jakwadha, mane momiyo ok anyal chando gimoro, otera ninde lum mokwe. Iwinjo wachno? Sama otere oninde lum mokwe, opedho ne mesa e nyim wasigu. Sama ipedho ne mesa e nyim wasigu, to kaeto ng'wono kod hera kod miwafu mar Ruoth Nyasaye mane ere matimo nade? Mane ere mahoye. Mane wach madwani mondo mi anyisi kawuono gokinyi ni en lweny mane ma in iwuon goyi. Lweny mane magoyi? To lweny magoyi no in igoye yo mane? To seche ma lweny no ero goyi, ang'o ma in iwuon iwuogodo miwacho? In iwuon silaha mari kata gigi mag lweny gin gik mag lweny mage monego iketi mar mondo mi ilok jawasigu. Sama ibiro fwenyo ni jawasigu ose animalo kendo jawasigu loyi,
omera ini uno kibikedo kod gi kod runge go panga, ini uno kibilawo gi kiwuoyo kiwuoyo kod lewi, to ini wuon ibiro dwaro kuom jal moro miluongo ni Yesu. Mama wacho mondo kitabu mar Isaya, iwinjo wacho ni ya Isaya 54 wacho ni ya ni Ruoth Nyasaye apar kod abiriyo wacho ni yande ni onge gir lweny moro ma oselosi mabiro loyi mamit loyi, kendo kata bed ni jawasigu noloso gig lweny machal nade mopango gi mopiago gi moketo gi yo mondo mi giloyi. We mondo mi anyisi ni samba ili kuom Kristo mangima ni utwiri kuom Yesu marudwa, kata jawasigu nopango gik moko mondo mi uloyi, ogibi loyi, kata bed mane giloso tonge magipiago tonge magiloso malong'o, kod opengni kod ojala mondo mi gitong'i godo, ogibi loyi nikech ang'owa ngima ni osepandi, mangima ni utwere e piny ruoth mar Jehova, mangima ni utwe kuom Kristo, kendo ngima mag jawasiki go eko ibiro golo kuomi, ibiro golo ngima mar jawasiki, ibiro wito mabor, kendo kata bende giwuok e yo mane, kata bende giwuok e piny mane, kata bende ng'ate ma orogi, tadwa ni ng'e ni Nyasachwa biro kawo ngima jawasiki, biro diro mabor. Nyasachwa biro kawo ngima jawasiki, biro diro mabor, nikech wacho ni onge gir lweny moro ma oselosi moseiki manyalo loyi mamitne loyi. To wachno Isaya ochako loko wacho ni kata bedo mana ni kale pinye matut, Isaya 40 kod 3 wacho ni kata bedo mana ni kalo e pinye matut, kata bedo mana ni kalo e kuonde ma okuny, kod bugni ma okuny mobet piny matut, tadwa ni mondo mi anyisi ni ok giniteri, bende pinje bende ok ne ywe, nikech Jehova Nyasaye mangima ema wacho, obiro kalo kodi nyaka nembe, obiro kalo kodi nyaka aoche ma okuny matut e ngimani, obiro kalo kodi nyaka meje ma oketni mondo mi wang'i, nikech Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Sama Ruoth Nyasaye wuoyo, nyiso ni onge gir lweny moro machielo ma jawasigu nyalo agodo malo mamit mine loyi. To mae wach mokela kawuono mondo mi apor kodi, mondo mi anyisi ni Nyasachwa no en owuon en kod nyalo, Nyasachwa no ni kod teko, Nyasachwa no nyalo kawo ngimawa, nikech ondiko ni en owuon odwaronwa gik mabeyo, ok odwaronwa gik maricho. Sama odwaronwa gik mabeyo, Jehova odwaronwa ngima. Sama odwaronwa ngima, ok odwaronwa chandruok. Sama odwaronwa ngimano, ok odwar ni mondo mi jawasigu okawo ngimawa materi e ndede mare, to odwaro ni mondo mi jawasigu omak matek kabisa. Kosemako jawasigu matek, kaeto okawo ngimane, to obiro kawo ngima mar jawasigu, obiro diro mabor, obiro diro gimodiro modhi mabor. Nyiso niya ok chak nwang' kendo, ok chak yud kendo. Mae wach madwa ni mondo mi anyisi, mae wach mabiro mondo mi apor kodi kawuono chieng' Jumapil, mae wach mokela Lolwe TV ka mondo mi anyisi ni kata bed ni jawasigu moro osewuok mar mondo mi ulawi, mar mondo mi utiek ngimani, mar mondo mi udwari, mar mondo mi umanyi, mar mondo mi ujuki, ok obi juki, nikech sama obiro biro mondo mi ujuki, to ngimani in iwuon ibiro pandi kuom Kristo. To sama ngimani utwere e piny ruoth mar ruodhi kamano, jawasigu ok bi yudo thuolo mar donjo mamit jawasigu tieki. Mae wach mokela mondo mi anyisi ni Nyasachwa nigi teko, Nyasachwa nigi nyalo, Nyasachwa no onge gima ne oseteme godo, mane osetame timo, kata obed gima tek machal nade, kata obed gima pek, kata kidi maduong' marom nade. Nyasachwa kokalo kuom lamo Nyasaye noero, we mondo mi anyisi ni mano ero e gir lweny, we mondo anyisi ni mano ero e kifungu ma inyalo kedo godo kilo jawasigu. Masama jawasigu biro ni mondo mi ukele kodi, mondo mi uloyi, mondo mi ukaw ngimani, mondo mi ukete yo marach, ibiro amalo ne jawasigu, ibiro wacho ni winjo kawuono jawasigu ionge thuolo, ionge teko. Kawuono jawasigu in iwuon aseneni lamo Nyasaye, mibiro lamo Nyasaye kende biro riembo jawasigu mamit jawasigu bi mabor. Mae wach mane an godo mana dwani mondo mi apimni okinyi ma kawuono ni kama intiere bed king'eyo jal mikedogo. Kama intiere some silaha, ng'eye dware timo nonro mondo mi ing'e ni jal mikedo godo en kod gig lweny aina mane. We wuotha ni wuon iwuok ne dhi e lweny, to nyaka ing'e ni jawasigu mikedo godo en kod gig lweny mane. To kisefwenyo gig lweny ma en wuon opango mondo mi uti godo, kidogi los gig lweny magi, eka mondo mi duogi, to gig lweny ka iseloso mondo mi ked godo, gig lweny biro bet lamo Nyasaye, gig lweny biro bet pondo kuom Nyasaye, gig lweny biro bet dwaro Nyasaye, to gisiko e Nyasaye, to gilamo Nyasaye mondo ringreni obed ringre madung' tik mang'we ng'ar, madung' mach mar kedo gi jawasigu. Kaeto Nyasaye no biro animalo, Nyasaye no jawasigu ok biro thuolo biro jogodo kodi kuomi, nikech obiro kawo gig jawasigu ten, obiro choko gig jawasigu ten. Samo choko
obiro diro mabor, sama odiro mabor, gigo onge yo mibiro loyi godo. Miwangi mondo miwalem. Ng'wono mari ber ruodhwa, Nyasaye maduong' manyaka chieng'. Waloso sande Nyasaye to kuom ng'wono ni kuom nyalo. Mak chunje mag jawasigu mag lweny, Nyasaye mosewuok samoro madwani mondo mi oked kod ng'ato. Mak e nying Yesu Kristo. Roho maler mari lamo Nyasaye kuom jolweny mag Nyasaye mondo mi obed lamo to kod kedo kod jawasigu. Ma emomiyo gokinyi sani we mondo mi dung kod pak mondo mi odog ni polo malo manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. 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 Mana kaka wacho ne nyingega Pastor Jackson Mjomba Ng'injo, awuok e migawo mar mana ministry e piny Seme piny Yago Kit Mikayi kidwarowa kata kidwara tiyuda kanyo. Namba na mar simu en 07 27 520 790 07 27 520 790. Ruoth Nyasaye mondo mi obed kodu, bedu kod Jumapil maber. Erokamano.